Inga Lydia Okeyo. Jochiw thieth makonyo e tawo chenro mag thieth osiptende. Motesene clinical officers olando ni chako ng'anyo margi e chuny otieno ma kawuono kendo chakre kiny ok gibibede e ute mag thieth duto ma pacho kae. Moyangi kod jotend riwruoggi ma koni piny owacho osechayo kete tim dwaro maggi. Kamoriwo twak ewi ogirimiti mar tich manyien, bende koro gisewo riwruok mar governors magikoni dwa ni kaonti ka kaonti otim winjruok manyien kod jochiw thieth maggi. Kaka Yutha Mondi leronwa, riwruogno riwore kod mano mar KMPDU mano ochako ng'anyo margi jumbe 2 mokalo. E juma mar adek mar ng'anyo mar riwruok mar lakteche KMPDU, riwruok machielo mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers bende koro chako ng'anyo margi otieno ma kawuono. Riwruogni e chak dweni ne ochiwo ng'ur margi ne migawo mar thieth kaachiel gi tend kaontis, ywak magikoni sirikal ariyogo pok ochopo kare. As clinical officers, we have to declare the start of our industrial action in the fashion of a national strike. The 4 weeks that we have given the ministry, they have actually not taken any action that would be deemed to be serious towards provision of solutions that would sort the issues that we give to them. Juma ma okalo kaunti e bwo riwruok mar Council of Governors ne oromo kendo kwayo jochiw thieth mondo twak kod kaunti ka kaunti ma ondiko gi gino matend kuko koni ok nyalre. We had the other day the Council of Governors chair saying that we go down and negotiate with the counties on matters CBA. They cannot tell the healthcare workers to go and negotiate with the county. And then I dare ask, if indeed this was to happen, that every county can give can negotiate their own CBA, will we be having 48 types of CBA, which is a policy document that will cause disruption in this sector? Jakom mar riwruok mar counties Ann Waiguru bende ne okoni achiel kuom ywak mar jochiw thieth ewi okumba mar thieth en gima counties ma ohewo 30 ne oseloso. Gino mar riwruogni koni ne ochwe kogno, kata kamano ok ketie tim kendo jochiw thieth yudo pek e tiyo kod kadigi mag thieth e ute thieth. We have heard them saying over 35 counties have a comprehensive cover, but we can assure you, including Nairobi, that these are boardroom declaration and they have never been made public, and none of our members are actually appreciating or rather getting these services. And that is our call, that this must come to an end. E kinde mar riwruoge ma opogore medo buogo riwore ng'anyo mar lakteche, romo ma opogore bende osebedi ka ibago, ahinya to gi riwruok mar KMPDU mane ochako ng'anyo gi jumbe 2 ma okalo, romo ma pok onyago olemo ka jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha to nyono piny ni ng'anyo go biro rumo machiegni. Judith Omondi, Ramogi TV. Jadolo mar din Jokopere Anthony Muheria wacho ni riwruok